Ndalo manok mokalo chien ka, nyocha ne joriemb ndeke bende nodhi e ng'anyo. To ne nitiere weche manowuok ni ne githiro, ne gitemo mino bad piny owacho ma sani. Ne gitemo thiro kata gima waluongo gi dho ngere ni sabotage mar piny owacho ma sani. Pono ni wachni odhi ochoponu ni un bende utemo mondo mi utem utam tich piny owacho ma sani, ubiro timo nade mar mondo dwaro ni uchop dwaro maru to jopiny bende oyuda gik ma owinjo bed ni giyudo e ute mathieth? Ing'eni siasa en interest mar ng'ato dwaro. Sama wadwaro dhi e ng'anyo ni dakteche kae gin ga dakteche mantie Kenya mangima madhi 10,000. Ma kila ng'ato no support kuonde mopogore opogore. Manyiso ni sama ji oriwore ni ok sama ji ok ochul ok chul pesa en ji te. Ok ok gi kuma nibete. Sama ji o, o, sama ng'ato nie osiptal tidhi thietho ka in kamoro amora e piny ka. To ionge mashin mar thieth, ionge yedhe, ji te hinyore. Koro wach mag siasa go thothne kata ka ng'ato okelo to en gima en gima dhano mok ber kikete e siasa. Koro gima dwarore en nyocha asewacho kata ni ng'anyo ni jopiny onego ng'any moloyo kata dakteche mondo mi giyud giyud thieth midwaro e osiptende. Nimar ka gidhi giling' to gima timore be onge. Thieth en gima otere nyaka e piny owacho.